Nyakoram Gajwang wach machopono gisani ni Beatrice Akugo. Beatrice Akugo ma bende en jatij kaunti ma Homa Bay manyo osechungi tich kaluwore gi monjo kendo hinyo jafwambo Habil Onyango osemaki gi obila kendo County Police Commander Lawrence Koilem oseyango wachno kawacho ni kiny ichan kete tere e nyim doho ewi wachno. Mano Beatrice Aguko ma bende nomonjo jafwambo Habil Onyango e kaunti ma Homa Bay osebedo jatij kaunti oseweyo tich kendo nose riembe tich. Kata kamano obila sani ondhiye kotendre kod wach ma kamano en wach ma bende Nyakoram Gajwang omedo luwo ni machiegni ahinya. Kwadhi e kaunti ma Siaya ji ma kwan gi ohewo 380 manyocha ochungi e tich ka yango ne gin jotije mabandia migawo mar thieth e Siaya obago ng'anyo mar kwedo kang' ma kamano. Ne gichungo chenro e alwora mar od bura ma Siaya County nyaka apis governor ka koro ne gidwaro ratiro ni ochung gi e tich tok chik mondo migi ler makare. Steve Biko ne girer ko e kaunti no ma Siaya. Chieng' tich abich juma mokalo, Ten County ma Siaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiyo rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e bomano ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo manochopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar Gavana James Orengo kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko ewi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kinde no ne gikwedo weche manyocha wachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya Wilfred Nyagudi mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata doko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kalure kod Emilia Nyango onge jachiw thieth moro amora mosedadhoge gi apisas mag okwach kich ewi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo tim nonro ewi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number 1, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over this alleged forgery. Ewi mano, negi kwayo Gavana ma Siaya James Orengo mondo kwagi ng'uono ni mar nyingegi oselandore marach kalure kod kaka apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni negi yudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional restatement of all 382 workers, not to settle a few or other original opposition. MCA ma Siaya Township obiro tare mano riwre kod gito nyiso gino mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thieth go e tich mar neno ni giyudo ratichgi. Meleta petition, kesho nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition nimekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa museme ukweli. Mage biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to ramo ni mana jochiw thieth 220 ei 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Buchnek marawera Rex Masai manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z ne odhi mbele doho kama apisa matie kambi